na Mungu awafariji. Tungni mabende nobedo Bomas of Kenya bangiero mokalo ochier kendo e kinde chiwo luor mogik ne jamadar Francis Ogola kama bende jatend Azimio la Umoja Raila Odinga edwaro mondo jatend piny William Ruto owuoge ler ewi weche mane owacho ni mosenindo Ogola en achiel kuom jogo mane temo loko loch mare e yiero mokalo. Jatend piny owuon owuok oko kalero ni en adier ni weche ne tek bang' yiero no kendo kane imanyo ng'ama kawo lemo mar jamadar. Owacho kanyere ni negikware ng'uono gi Ogola kendo nomiye tich gi chuny achiel. Emmanuel Ochieng nitiere koda lipodni. Mar jatend jolweny General Francis Ogola uchiro gigo manotimore tarik 15 dwe mar 8 higa mar 2022 tok yiero maduong' e pacho ka. Ogola ne oyang kod jatend piny kaka jago mane otemo loko loch mare yierono mane okelo liet e Bomas of Kenya kapok ne oland jaloch mar yierono. I appointed General Ogola. General Ogola is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? Kano lose kinde salut mogik ne mosenindo Ogola mano bagi alap ma ulinzi Lang'ata. Ugai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ne okawo jatend piny Kenya mondo yang kendo kete ler gigo manotimore Bomas kotenore kod weche mane olieko ewi yiero kod duoko ma Bomas of Kenya. As we lay Ogola tomorrow to rest, I want us to remove the stigma, Your Excellency, because I knew this man very well. General Ogola would never have contemplated or thought about going to Bomas of Kenya to force Mr. Chebukati to alter the results of last general elections. So we want this to be removed as we lay him to rest. Kaudoko kwayo makamano. Jatend piny Kenya William Ruto ne oyango kaka chenro mar yiero jatend jolweny ne obedo ka oyango nyinge manochwal e nyime. Jatend piny ne olero ni nying Ogola ne onge listino. All the recommendations that I got on the next CDF and all the advice that I got about the next CDF did not include the name of General Ogola. Unfortunately. Jatend piny ne okomungo wach ka oyango ni negiromo wang' gi wang' kod mosenindo Ogola kendo twak kama Ogola ne ogoyo bade piny kendo yie ni jatend piny ne ni kod ratiro mar tere doho mar jolweny tere rutaya kata ng'uonone. And I had a one-on-one, man-to-man, come to Jesus meeting with General Ogola. And when we concluded that meeting, General Ogola told me the following: Mr. President, I have no defense. I will not try to defend myself. It was wrong what happened. And you have 3 choices. Either send me to court-martial or have me retire or forgive me. Jatend piny odhi nyime gi yango ni mosenindo Ogola ne nigi lony kendo ne romre gi tayo tije mane omiye. Mano ne omiyo omiye tich kata ka weche ne tek. I had made a conscious, deliberate decision that we were going to take a different trajectory as a country. And I made up my mind that General Ogola deserved to be the Chief of Defense Forces of the Republic of Kenya. Ochieng Emmanuel, Ramogi TV. Dinja dek mago mag jolweny pacho kae, jolweny mag pi, jolweny mag lo kod